oganda luo osebedi kata ku ung'e ni chamo rech, kendo rech iwacho ni kichamo nyaka wiye omedi rieko mathoth ahinya. Dipo ni ka rech osebedo kae gi kute makamagi keto ngima bedo kamoro machal nade. Gik mathoth nitiere karka, mamoko bende wadhi bedo kae kod jalony ma bende en jal molony e weche mag science gi, ka en jalony e weche mag timo nonro ahinya mago mag kute. Kaona nitiere kae kod Dr. Silas Onyango. Dr. Silas Onyango tudore kod achiel kuom ma Kisumu. Sariki machiegni chenro mar ameny piny midhiamo ma kawuono Kisumo kanyo kama chake sani. Kute to timo ang'o e rech? Chieng' kawuono an daktari Sela Onyango Awuor, atiyo osiptal maduong' mar Kisumu County Jaramogi Oginga Odinga, ajalony mar nono kute ma kizungu luongo ni medical microbiology. Atiyo e achiel e lab mar Jaramogi. Kaka wang'eyo ni Jaramogi sani en osiptal wa maduong' mar referral, we call it teaching and referral hospital. Tieng' mar teaching wanigi puonj mwamiyo rowere matiegore e yore mag thieth, to kod research be watimo kanyo. Kaka achiel kuom oganda mohero research, antiere kanyo e research no. Weche osebedo ka penjore mang'eny ewi achiel kuom research manatimo kodi team mara, ma team go negin noan kachiel kuom Dr. Eric Omori, nan gi Dr. Zipora Gichana. Dr. Eric Omori gi Dr. Zipora Gichana gi Kisii University. Ne an kodi Grace Denda. Grace Denda ene the HOD mar microbiology lab section. Then an gi Dr. Jamie Credy. Dr. Jamie Credy wuok Yala Center in US. Kodi an gi Dr. Tekshana Femado ma wuok on the Public Health State of University. Adieri makende mantiere ni kudni nitiere rech. To achiel kuom kute mane ang'eyo manwatimo e research wa nodwa ng'iyo kudni ma kizungu luongo ne Escherichia coli. Escherichia coli ni duto te waseng'eyoga ne en nitiere mok kelo tuo ne oganda, to kendo gima kelo tuo ne oganda. Makelo tuo ne oganda gin abiriyo, strain abiriyo ema kelo tuo ne oganda. Strain mokwongo waluongo gi kizungu ne Heterohemogic E. coli, kata waluonge kata ne Shiga toxic producing E. coli. Mar ariyo, strain makelo tuo ne oganda en heterotoxigenic E. coli, kendo machielo en heteropathogenic E. coli. Machielo makelo tuo ne oganda en heteroaggressive E. coli. Asto machielo be makelo tuo ne oganda en heteroinvasive E. coli. To machielo gik makelo kendo en uropathogenic E. coli, to kod neonatal meningitis E. coli. Kutegi ginyalo bedo kuom rech, mana kaka wasewacho. To ndalo duto te wach mag tuoche mawuok kuom rech pok ji osemiyo ga thuolo kata okang' mamalo mar ng'iyo. Duto te research watimo mana kuwuok wang'iyo kata metals, chumbe mantiere kuom rech, wachak wang'iyo ne to kata pi, tuoche machalo kaka kolera mwang'iyo kokadho kuom rech. Ok wasebedo ga kwaparo ni dong' wanyalo temo mondo wang'i kute mawuok kuom rech. Study wani nwatime as a trial ewi rech 250, to ewi rech 250 ni nwayudo ne rech 153 ne nigi kute mar E. coli. And ewi rech 153 mane nigi kute mag E. coli gi, 15 nwayudo ne nigi kute mag moting'o strain ma kelo tuo ne oganda koganda oyudogi. To e 15 monoyudo ne nigi strain go, nwachako yo ne 15 go te ne gisechopo kang' moro ma ne gisebedo matek maginyalo tamo yedhe mwatiyo godo thiedho gi mondo changgi, ma kizungu luongo ne they have shown multi-drug resistance. Koro kute mar E. coli mabiro ni en obiro kaluwore kodi aritawa mar pi mar nam lolwe marwa.
kwarito arito mar pi mar nam lolo marwa to pigwa kata gigo modak kaka rech modak ginyalo bedo safe ei pigno to kokwarito alwora marwa to gigo mwatimo ok nyal bedo maler. Daktari, agoni erokamano ahinya.